piny Kenya William Ruto yango lony manyasani kaka mise mongirore chopo dongruok e sectors mapacho ka koloso e nyasi mar jamhuri. Ruto koni tudruok ma piny owacho oseketo kod kembe mag tudruok kod lony manyasani dhi miyo oganda jo Kenya lony mar jiwo yuto mag joma tindo kod ochumi mapacho ka. Lokruok makoro medore e sectors mopogore opogore e piny mangima onyuolo dwaro mar medo riekni manyien mamenyo dongruok mag ndalo mabiro ka giketo yot e chopo chenro mag dongruok ne pinje. E kinde malek mag pinje madongore ma Kenya en achiel kuom gien chopo ngas mamalo mag dongruok, osefwenyore ni jiwo lony manyasani kata ICT en achiel kuom mise mariembo mapiyo pinje e opara ka ochomo lekgi. Gino ma piny Kenya koro kete maino. We have decided that we are going to have a 100,000 kilometer super highway that is going to be built to enable internet access our homes, our towns, and every part of the Republic of Kenya, because that is how we are going to be delivering government services going into the future. E weche jiwo chiemo mapacho ka jatend piny osingo chwalo gige pur e yor lony manyasani kaka okang' mar thiro achudhe ma osebede sekta no kendo nego chuny jopur. I want to encourage our farming community to register themselves, because going forward our fertilizer subsidy program is going to be dispensed on the internet, on e-voucher, so that we can eliminate brokers and eliminate cartels and ensure that targeted farmers have access to fertilizer. Kaka yo mare ni thieth manimba kendo mano manengo ne yweyo chopo ne jopiny, jatend piny okoni lony manyasani dhi tigodo e kano nonro mag weche mag thieth e gwenge mopogore opogore thurka. As we deliver our universal health coverage are made portable courtesy subscribers. In just 12 days, the Hustler Fund has lent 7.54 billion Kenya shillings to the 15 million Kenyans that are on that space. And let me also say that the Hustler Fund has accumulated savings of close to 400 million shillings in just 12 days. Well on track to 1 billion shillings in the next few days. It confirms the power of technology. Kenya choplik mage, joriekni e yor lony manyasani nyaka bedi. E wi mano jatend piny Kenya William Ruto oyango kweth mag joma oseyudo tiegruok kod mago ma piny owacho dhi miyo sir mar somo mag lony makamago kokalo e mbalariany mar Arizona State University. The Google Hustler Academy, who underwent an intensive and interactive training program, are ready to begin their journey in a world of work and opportunity that is now familiar territory. Everyone present in this stadium today will get a free scholarship on global entrepreneurship and innovation from the Thunderbird School of Global Management at Arizona State University. Koyango tudruok ma piny Kenya oseketo kod jokanyo mamoko kaka Google, Microsoft kod Visa e kin mamoko, jatend piny oluwo ni lalruok ma gisebedogo kod ongokego mag lony manyasani dhi nyuolo thuolo mag tije mathoth ahinya ne rowere mapacho ka. We've had a candid conversation place of innovation